DFCPS Bonomolo. Chalmar Kenya higani mano mar 2025 osebedo yo machalo nade. Ahinya nyato ka wang'iye e sekta mano mar uchumi. Aparo ni sekta mar uchumi chal mar Kenya kwang'iyo higani ahinya kwa pime gi higni ariyo mosekalo kata dek mosekalo. Aparo ni mae higa maberie moloyo kopim gi higni machiengo. Nikech kane sirkal mar Kenya Kwanza oyier, uchumi wane ni ok ni kama ber. Kendo ni yudo ka bech gik moko ma watiyogo e yo ma odiechieng' kodiechieng' machalo ka mafuta ne yudo tek. Ne ji riedo kamana ka jo Nigeria kadhi manyo mafuta. Ma ka mafuta kochopo tarik 14 to kia ni bech mafuta dhi chalo nade. Omiyo ne wan kama rach. Kata mana mo mitedogo ni nobedo matek. Sirkani ka nodonjo to nodonjo gi paro maliw mane paro ni nyalo bedo maber. Kata kamano nokobedo kamano. Dola nodhi oidho mochopo shiling 165. Mano nomiyo uchumi bedo matek ne jopiny. Bang'e sirkal nokelo chike mag ushuru mang'eny mane iparo ni ne nyalo konyo mondo wane kaka wanyalo chulo gope mapacho ka. Omiyo chien kacho osebedo ka tek. Kato nwabedo gi ng'anyo. Mokwongo ni ngima mar jopiny nobedo matek. Inya paro Joyce ne wan gimiluongo ni sufuria. Sufuria movement. Wating'o sufuria e wiwa. Kamano rumo to wadhi e ng'anyo mar finance bill. Mano higa machielo ma 2024. So higa ni budget no kalo mane onge tungni mang'eny kech Migosi Mbadi notemo wuoyo gi jopiny kata mofuono iye ma miriambo kowuok iye. Omiyo ka pimo higni machien go, higa ni e yor uchumi aparo ni obed ni dola marwa chal nade kwa pimo gi pesa wa mar jo Kenya, exchange rate osebedo very stable. Tiende ni ka higa achiel ka in gi pes Kenya tidwaro dola to en mana shiling 130 kata ka dok piny. Mano tiende wan gi stability. To kati wacho ni higa ni obedo maber moloyo mano mokalo makipimo kod higa mar 2024. Ng'ato nyalo bedo ka penjo ne to bende japiny no winje ofuku mare. Nikech kinde ka kinde kati wacho ni higa ni mano mar 2025 kwang'iyo kata inflation rate marwa. Jatend piny Kenya William Ruto yande loso e nyasi mano mar Jamhuri. Wacho ni ka wapimo kod higa mokalo sani inflation rate marwa kata pek mar ngima beto dok piny. To japiny bende winje nikech japiny to kiwuoyo godo to wacho ni yawa ma podo ridore iwacho no chumi ber to anto daka winje ofuku mara japiny mana mumia kwonga chiwo ranyisi kaka ne chien kacha pek koro sane ochako fuongore omiyo gi sane japiny pod ok nya winjo maber ahinya nitie gimomiyo japiny ok nya winjo maber ahero ga chiwo ranyisi Joyce ni sama muoch kayo ng'ama miyo kae godhi e od thieth to en girem makata onyalo yanyo wuon par gimoko odwa kata neno bute. To bang'e kose konyore to obedo mamor kendo gineno ka koro ting'o nyathi to kendo koro go mana erokamano. Omiyo Kenya wan bende kinde ma japiny penjore ni to gik mabeyo madhi nyime gi dak ane gi ofuku. Nikech king'iyo ranyisi mar dola machiwo no, king'iyo ranyisi mar gigo duto te mawuok piny e lo bed weche mag pur, nitie kaka gisedhi maber. Mak mana uchumi wa osebedo kogorore yo marach. Iyudo ni jogo mawinjo maber mogik, kech wacho ni GDP wa odongo kata mwandu me piny odongo. To thoth mwandu gi odongo e lwet jomage. Gidongo e lwet jogo man gi mwandu machalo kaka weg bengi ema yudo winjo maber. Omiyo uchumi marwa kako bedo ok en moro makonyo japiny cha ahinya, to gimomiyo japiny ok winje moloyo. En nitie ushuru moko ne wakelo bende ma bet hinyo japiny. Mokwongo en ni jogo mondik machamo osara ka in. Nitiere atamalo moro michulo pesa ni mibiro chamo ka chieng' retire. Ming'adi masani omedi miluongo ni NSSF. Contribution mari odhi malo. Kidhi e weche mag affordable housing bende ochwal malo. Tieni pesa midongo minyalo tiyogo giko dwe ka dwe odok piny. Ma miyo pesa ni ma in go kaka japiny iwinjo no dok piny. Mar ariyo, nengo gik moko mwang'iewo odiechieng' kodiechieng' ok nyal bedo ni dok chien. Thothne odhi nyime kata ko wach ni inflation oduogo piny. Ok oulo ni bech gigo dok piny. En mana ni kalure gi kaka ne niga mokalo omedore atamalo matin. Ko wach ni 4%. Tiende ni kanyoro ne en siling 100 to kawuono en siling 104.
chien kacha ne en ka en 100 to higa maluwe obedo 110. Koro tieni odongore te e rate mamalo mana kaka imbe kaka jatich msachi michulo higa mimi higa ni higa manyien onego beno medre matin. So as long as ni mwandu mar Kenya ka medore gimilo ni GDP gi atamalo kata 4.5 ber ka in bende yuto mari kaka japiny obed msara bende nyalo mede kata gata mala 5-6 kaito bende koro pekcha mar ngimacha bedo mok pek ni ahinya kaka japiny. To gimomiyo magi duto timore Kenya ka wasebedo gi gope mang'eny to gope gi ka wachulo gi in gi ane mwachulo gowi to sama wachulo gowi nango kidhi ng'iewo makati e duka ichame odi ichulo miyo sirikal ushuru to gima lit ni sirikal kisemiyo mwandu gi to chako kawo atamalo 70 mar pesa michulo ni ochulo gope manokaw chien kacha. Mae makoro kelo wegi makoro winjo ker lieko ne wadwa dhi e yo ma Singapore wadok